Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano moloso thuolo kinyi ma kawuono ni mondo wachak awuoye kodi e studio ka. Nyinga pok aloko, an mana Pastor Omedo, Agustino Omedo, ja Kisumu County, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Omiyo janeno agone Nyasaye erokamano kinyi ma kawuono ni. Adwani weche duto wakete lwet Nyasaye kapok adhi mbele. Omiyo thuon wach ma kawuono adawuoye wacho ni Tem Mar Yie. Mane thuon wach ma kawuono adawuoye janeno Tem Mar Yie. To kapok adhi mbele adwani ikul wi kamoro amora minena sani, kendo adwani ikawe dakika ni thuolo moko 30 kende tang' nwalam kodi Nyasaye. Omiyo kul wi waket weche duto e lwet Ruoth. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma jawar. Janeno mana kaka wacho, ok adwa ketho sa. Thuon wach ma wuoye wacho ni Tem Mar Yie. Adwa na wuoye wach miluongo ni tem, majaribio na Kiswahili. Kendo nitiere wach ma ng'ato nyalo kale matek, manyalo mayo ng'ato kwe. Kendo onyalo chopo giko. To an ka mondo ajiwi ni to magi duto gin mana tembe. To muma madwa somo, wabiro wuoye e wach Nyasaye. To magi duto gin mana tembe. To muma wacho ni tem to nitie mibiro temo go ji e piny mangima te, ni to ng'ama olocho ibiro sidhne osimbo mar ngima. Omiyo ng'ama olocho ibiro sidhne osimbo mar ngima. To Satan ema temoga ng'ato. Nyasaye ok tem ng'ato. Kata kinyi ma kawuono adana wuoye gi mama moro mobedo mos winja, kata jaduong' moro, kata nyako moro, kata kijana moro, kata chiliel moro, kata nyathi skul moro mobedo mos winjo kinyi ma kawuono ni, ma kale wach moro matek. Samoro ne ok onindo otieno, gine dhi gi dhood chunye. Wach ni osetemo ka dhano to kone breakthrough. To anyalo wacho ni niya, magi duto gin mana tembe. Anyalo wacho ni okinyi ma kawuono ni jiw mana yieni. Mae momiyo thuon wach ma wuoye wacho ni Tem Mar Yie, jiw mana yieni. Mae momiyo ng'ato nyalo kale wach moro, mine kichope giko, mine ka gini ok dhi timore. To kare magi mana te ma Satan obiro mondo mi otemigo. To kawuono beda jaloch. Mowacho ni tem to nitie, mibiro tem go ji e piny mangima te. Ni to ng'ama olocho emane sidhne osimbo mar ngima. Omiyo kaw mumbi mondo wasom kodi muma mar Petro mokwongo 4, wabiro chako kare 2. Muma mar Nyasaye wacho niya, Petro mokwongo 4 kare 12 wacho niya, Osiepena, ka uyudo tem mager mawang'ou ka mach, to kik ubuogi. To dhi mbele kowacho niya, Osiepena, ka uyudo tem mager mawang'ou ka mach, to kik ubuogi, ka gima ok ung'eyo ni gik ma kamagi nyaka timrenu. Tem mager mawang'ou ka mach. To dhi mbele kowacho nikech mano timore mana ni mondo otemugo. To beduru mamor kaka jomoriwore kod Kristo e masichene, mondo ubed gi mor mathoth chieng' maduong'ne maler nofwenyore. Osiepena, muma wacho ni ka uyudo tem mager mawang'ou ka mach, to kik ubuogi. Tiende ni kare gima timi ni mama, mineno kori bedo mos yawo Lolwe ni. Iwinjo gima timi jaduong', mineno bedo mos yawo Lolwe ni. Gima timi nyako, kata kijana, kata chiliel, kata nyathi sikul moyawo Lolwe manena ka sani, magi mana tembe. Nyasaye wacho ni to kik ubuogi, ka ok ung'eyo ni gik ma kamagi nyaka timrenu. Tiende ni ng'ato ka ng'ato nyaka kale tem. Tandiko wacho niya, adwa na wuoye gi mama moro, kata jaduong' moro, kata nyako moro, kata chiliel moro, kata nyathi skul moro, ma wacho adier ni pastor,
Anema gini wang'a kamach. Kendo gini geri ya ngimana. Okang'eyo ni en wach mane. To winji, magi timore mana ni mondo otemugo, to jiw mana yie ni kawuono idhi bedo jaloch. Nikech duoko biro yudore kawuono. Akani ng'ama bedo mos mawacho ni pastor. Mara ne wang'a kamach. Nikech andiko wacho niya, magi mana tem. Mabiro tem mager. Kendo weng'o kamach. Adier tem nyalo bedo mager. Mawang' ng'ato mana kamach. To bede jadiera nyaka kar tho. Tibiro sidhni osimbo mar ngima. Ng'ato biro wacho adier ni pastor. Ineno tuo misethiedho. Ndalo mathoth ok changi. Misewuotho osiptende matindo gi madongo. Nyaka jokemesi tindo ng'e nyingi. Yedhe moko bende tindi kete bwo tanda. In makweyo ni rem kende ma in godo. Oketi yiero nyaka chiemo michamo. Iwinjo, magi mana tem. Dong ineno ka gini oger kendo wang'i kamach. To jiw mana yie ni kawuono. Nyasaye dhi changi kawuono. Jiw mana yie ni. Magi mana tembe. Nikech idhi kalo tem. Magi tem mitemogo yie ne kanye. Mae momiyo jomoko sewacho ni tuone ni biro nega. Tinde gichako tuone ni. Magi mana tembe. Ibiro bedo jaloch. Jiw mana yie ni. Ineno tich misemanyo ndalo mathoth to ok iyude ni. Ming'isi ni kuja kesho. Samoro ing'isi ni hakuna kazi. Samoro isetimo application kuonde mathoth. Ji ikawo to ino kawi. Ikia nang'o matimore kit ngimani. Tamoro tinde jachien no oketi tich mane ok isomo. Adier king'iyo nimani tich mindiyono ok isomo. Samoro in gi certificate, in gi degree. Oketie nyaka luoko mitoka ni ekikonyri. Iwinjo, magi mana tembe. Dong ineno ko wang'i oger kamach. Owang'i kendo oger kamach. Andiko lero niya, jiw mana yie ni. Kawuono duoko yudore. Ineno nyathi misemanyo ndalo mathoth ni. Mondo iting' to tamore. Samoro isemadho yath. Ndalo mathoth. Luoko onge. Samoro isewuotho osiptende matindo gi madongo. Nikech ji temoga. Duoko pod otamore. Samoro katinena sani. Nitiere mikete bwo tanda. Tinde isemadho makineno yath. Tiwinjo ka wachno dhi gi ngimani. Iwinjo ka nitiere gimiwacho ni oroma. Dhod chunya. Samoro adier. Oseriembi nyaka kamitedie. Wachni lit e ngimani. Nikech ionge nyathi. Iwinjo, magi mana tembe. Tandiko lero niya, dong ineno ka oger kendo wang'i mana kamach. Wawuoye gi mama moro mosemanyo mondo ting' to tamore. Andiko lero niya, jiw mana yieni. Adwa ni jiwa ne yieni. Osiepena, ka uyudo tem mager mawang'u kamach to kik ubuogi. Kare ng'ato osebuok. Mageno yie mane en go lal. Jiw mana yieni. Samoro inena ka dieri bedo mos. Bede kombi. Yaw Lolwe TV. Imako ich to wuogi dweche 3. Gima gole bende kia. Wachni dhi gi dhod chunyi. Utami samoro nyaka chiemo. Iwacho ni jowada ang'o mane otimore ngimana. Ikia ni gomo mane michulo. To kawuono andiko lero niya, dong ineno koger kendo wang'i kamach. Gini oma inyaka kwe. Ok inyal nindo tieno. Iwacho ni kia gima timore ngimani. Andiko lero niya, jiw mana yieni. Akani ba wuoyo gi ng'ato. Mawacho ni pastor, awinjo wach Nyasaye. Awinjo wach Nyasaye. Kata kawuono awinjo ka Nyasaye no biro timo. Samoro inena ka dier osetimni operation. In kidhi nyuol gino ketne nyaka teri e pala. Mane kaka nyuol through operation. Gima timi kia.
Geno serumo. Osiepena, ka uyudo tem mager mawang'ou kamach, umawacho ni to kik ubuogi. Dong ineno ka gini ger kendo wang'i kamach. Ikia ni chak kanye. Iwinjo mama, jiw mana yieni. Akia ni ba loso gi ng'ato mawacho ni pastor, awinjo duond Nyasaye. Kare magi matimorega gi, magi mana tem. Magi majaribio. Nikech punde sipunde, idhi bedo jaloch. Idhi bedo jaloch e ngimani. Magi mana tem. Ma jachien obiro mondo mi otem go yie mari. Jiw mana yieni. Samoro ng'ato nena ka dier. Inena ka dier. Isemanyo dichuo ng'at makendi. Be okiyudi. Maketho ni sa kende miromo godo. Tidi selimo nyaka wede. Kata ng'at mapenji nyingi onge. Adier beti jaber. Ma joluono go ngero ni jaber jaula. In figure 8. Gini nyalo duoki nyaka figure 2.3. Giber ni no te. Jachien kia nikech kata ng'at mapenji nyingi onge. Yesu kende ma jachien oluoro. Adier ng'iya ne ngimani tich to samoro in godo. Ni to dichuo midak godo otamore. Dongineno ka ma wacho ni ya. Ma mana tem. Wachi ni ger kendo wang'i kamach. Kibeti mos ka kibeti nenani. Iwacho ni pastor ane mi nena. Giwacho na neno ng'ato kane ng'ato ro malere maneni. Iwinjo. Jiw mana yie ni kawuono. Duoko biro yudore e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Ineno kwe motami bedo go ni mama. Ineno kwe motami bedo go kijana. Kata jaduong' manena ka. Otamore ot kate dala. Kata sani nitiere mama moro. Manena kama obetie ni. Jachien okete no oringo ode. Satanon tem nogole ode. Koro tino ringo. Otiyo tich ot. Adiero kawacho ni tich ot rach. Oketie tich ot. Dongineno kitiyo na nyaka nyathi mambas nyari. Emitiyo nena. Ni kori bedo no chuli. Iwe nyithindi samore ringi weyo. Ikia gima timore ke paro wachni to litni. E dhod chunyi. Adier samore nena ka. Iringo dala ni jachien ogoli nikech tem. Samori neno Lolwe TV ka jirani. Samori in kawat ni moro nikech ni ringo dala ni. Jachien nogoli nikech ni ringo tem. Iwinjo mama kamine ni betiani. Mama na tem. Dongineno koger kendo wang'i kamach. Kawuono ndiko lero ni ya. Jiw mana yieni. Kani ng'ato be winja. Samori nena ka dier. Kuyo tamore. Nukendo nukwero muluongo ni mana ne sweetie darling. Honey. Mago tinde no rumo. Uluongo rugi nyinge le. Kata ng'at masudo but wadgi onge. Nikech jachien noketo gimiluongo ni tem. Ng'iya ne picha kaka nukendo ru. Samoro noriwo nyaka rus matere orwake. Mago no rumo chop. Jitinde divorce. Kata ng'ato nena ka madwa divorce. Samoro no se divorce. Iwinjo magi mana tem. Andiko lero ni ya mama jiw mana yieni. Akia ni ba wuoyo gi ng'ato. Mobedo mos kawuono koparo ngimane. Owacho ni pastor magi mana kare tem. To kare wa jiw mana yiena nikech adhi kalo tem. Magi mana tem. Samoro nena ka dier. Isemanyo ipango mondo mi kendi. Gini nogore Luanda. Samoro ipango mondo mi kendi dhako. Iwinjo ka chunyi chida. Samoro nitiere kijana moro manena ka. Adiero osepango modet. Kochopo. Simon olor. Iwinjo mana duol moro ni mteja patikani kwa sasa. Mi bed mos mi ng'i simo. Mi wachne ni jowadwa. Aleko kosawinjo duonda. Jal moro maduokia mumaka ging'iyo ga duoko ji. Nyako moro. Mi ng'i simo no nyadiriyo. Ma wachno ruchne te. Adier samoro nena ka. Ini kendo to mon dhi adhiya. Be okuchwanyru. Ikia gima notimore kit ngimani. Ipenjori ngimani ni to achulo go wi mane. Samoro yudo mana mating'o odi te. Madhigo te. Midonga donga gi lweti nono. Iwinjo.
ng'ato samoro winja kasani ma jaode noringo mikolero niya magi mana tem nikech nowacho niya osiepena kata winjo kata uyudo tem mager mawang'ou kamach to kik ubuogi ka ok ung'eyo ni gik ma kamagi biro timorenu to beda ja adiera nyaka kar tho ng'ama locho emane siedhne osimbo mar ngima. Akia ni ng'ato be winja beda chiw mana yieni jaodi manoringo ni biro duogo e nying Yesu, ibiro kendo e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja ng'ato nosetuo niya ni mon nigi were mar wecho. Ng'ato ne miya nyiero ni mon nigi were mar wecho, to wacho ni kano we min to dhi owe wuon to we owetene gi nyiminene ni tang'o ma mon e weyi. Apenje no ndik kanye, muma mane mondiko? To ndikia muma mar ngeche manang'eyo 18:22 ni ng'ama oyudo dhako oyudo gima ber hen gi hap Ruoth Nyasaye. Winji magi mana tem dongi neno koger kendo wang'i kamach jiw mana yieni. Akia ni ba loso gi ng'ato mobedo mos ka koro winjo Lolwe TV sani. Adieri nene ka ng'ato nene ka ma kong'o otamore rume dalane kata ode. Ma omiyo kong'o osemono nyaka nyithinde gedo, osemono nyithinde tich, yudo tich, osemono nyithinde kendo, osemono nyithinde nyomo. Mama moro bedo kamos kata jaduong' moro winja. Owacho adieri e dhod chunye ne nyuol mbala. Ng'ama owacho ne nyuol mbala tino sewacho ne jowada ni makata na kik awe ma ok anyuol. Ondik kanye to moko to dwaro mana nyithindo. Iwinjo mama, iwinjo jaduong', magi mana tem dongi neno koger kendo wang'i kamach jiw mana yieni. Ng'ato kawuono koketo yie mochiwo yiene to dhi kalo tem nikech afwenyo ni magi mana tembe. Samoro nena ka dier isepango mondo mi igedi chunyi chida mbeseni nigi ute ito kia gima timore ngimani. Samoro isepango mondo mi igol dala wach ni ogore Lwanda higni ema luoro mbeseni nyaka maluwi te nosegolo dala wach ni lite dhod chunyi. Jomoko tiyo gero malito siko ng'ato penjo ni anang'o mabati moko abiriyo to be gipadore. Mane ma jachien nomiye. Samoro igere ga ka liel moro timore ni wachung'ne moro malito siko mar kwer. Ng'ama wacho ni ok inyalo gero ot maber jiw mana yieni. Samoro mabati ni piny ni isenyiewo. Samoro ni chako ot to chungi e kore ochung 90 degrees. Odi no chung ka jajuok moneno wuon dala. Ng'eni jajuok koromo gi wuon dala to chung still ma ok inyal nene. Ot notamore kawuono jiw mana yieni nikech Nyasaye dhi timo. Akia ni ng'ato be winja. Samoro en ohala adier kichako tiwinjo ka chunyi chida ikia gima timore kit ngimani. Adier kiyawo jachien oketo ni nyaka podhi iyudo tem ma nyaka podhi milor. Samoro en omena, samoro en rech, samoro en wuoche kata lewni kata sami nenani nopodho midhi betie ot. Samoro ng'ato nena ka dier manigi duka, samoro in gi hardware, samoro in gi hotel, samoro in gi workshop kata ng'at mabire onge, samoro in gi yiedhi e nam kanyo kata mamako rech onge. Tinde chako kwaru indiko kore yie kwaru moro kata dau moro manotho ni kore pake to ere geno to ere pake adier to ere geno ang'o mondo osetimore dako kel rech. Iwinjo kawuono magi mana tem andiko wacho ni dongi neno koger kendo wang'i kamach jiw mana yieni. Kawuono duoko biro yudore. Samoro nena ka dier isepango mondo mi onyuomi dhok dala wach ni kethore aketha nyaka jolupni nosenyuomo dhok te. In king'iyo ngimani ikia wach ni lite dhod chunyi kata mana gwene ma pok oter. Tinde samoro higni onyono 10 chuori pok oneno kata dalu we kata tero dhok kata mana dhi neno koru pok odhi. Iwacho na weyi Nyasachiel aweyi iweya idhi kanye. Tandiko wacho niya magi mana tem dogenu kenduru kweru lamuru Nyasaye jiw mana yieni duoko kawuono yudore.
Samoro ipango mondo mi idhi nyuom chiegi. Weche gi kethore aketha. Ikia gima timore kit ngimani. Adieri pango to kochopo to ok timre. Samoro nisenyiewo dhok molwedo madongo. Wachni noruchore gimoro ema timore. Nyaka nyimine uweteni maluwi nosenyuomo mondegi te. In emidong'. Wachni lit e dhod chunyi. Iwinjo magi timore, magi mana tem. Dong ineno ka gigi ger kendo giwang'i ka mach nikech tem ger kendo nyalo wang'o ng'ato ka mach. Iwinjo chiw mana yieni. Samoro en tho maneke dala. Unuiko higa ka higa. Kata sani ukia gima timore kit ngimani. Wachni ger kendo wang'u ka mach. Kawuono magi mana tem. Chiw mana yieni. Nyasaye ji chungo tho maneke dala ni. Samoro adieri nena ka. Nyathi sikul moro nena ka. Kata nya college. Maja chiro tamo ni ok nyal somo. Skul buogo ni chela. Adier king'iyo tineno ka ok idhi tieko. Ineno ka gini ok idhi tieko. Samoro in e college. Ineno ka kuma fi biro aye onge. Luoro sego dhod chunyi ni ok idhi tieko. Kaka sani timo penj ni. Samoro jofom fodhi timo penj. Luoro moro segore kuomi. Ineno ka ok idhi kalo. Iwinjo magi mana tem. Dong ineno koger kendo wang'i ka mach. Kawuono nyathi sikul. Jiw mana yieni. Mama moro chieng' moro biro ira. Ong'isa ni pastor. Asekale tembe. Maja chien tem nogola e oda igni 5 mokalo. Jachien nogola e oda maringa we nyithinda. Pastor na winjo kiyale Lolwe TV. Takao nambani. Nang'ise ni mama manya. Joma ni machiegni manyaga. Nang'ise ni mama kawuono nyalore. Ang'ise ni jiw mana yieni. Bang' lamo kod mama ni Nyasaye. Utieko ndalo 5. To pok achuoro manye simo. Osiepena biwa los weche. Nyasaye manigi duoko. Noduoko mama ni e ode. Sani. Kijana moro bende winja kale Lolwe TV kama. En pok anene gi wang'a. Otimore ni pastor. Higni 8 nyaka ne tiek sikul. Aonge tich. To na somo kendo an gi papers. Adier pastor akia gima timore. Jachien oseketa noketa e tem. Ma winjo ka wach tich na aweyo mabolo. To bang' lamo kode Nyasaye proof on. Nang'ise ni jiw mana yieni. Tok lamo kode simo. Kinyne ogone simo ma tich oyudore. Ong'isa ni pastor atimo ni neno mar adier. Tim nada na ayudo tich. Mama moro bende ochako biro ira. Pok anene ugochona. Ong'isa ni pastor asetuo. Higni 20. Ka gimoro ramo iya. Ne ok anyal yudo kwe. Asewuotho osiptende. Asemadho yath ma give up pastor. Nidwa koro tera operation. To sama ne yale Lolwe TV. Maja wacho ga ni kinyalo mako timaki. Kinyalo gochonge penyo tigo. Pastor na mako. Na kao yie. To gimoro no timore instantly. Ma iya manera macha no chung. Kata kawuono obiro timo. Jiw mana yieni. Omera chieng' moro. Odhi oromo gi Yesu. Satane ma wacho ni temo ga ng'ato. Odhi oromo gi Yesu. Odhi oromo gi japuonj. Omera oyudo ka japuonj. Oyudo ka Yesu. Yesu alamo ndalo 40. Oyudo ka Yesu kech kayo. Omera kore kodhi otemo Yesu. Owacho ni ka in wuon Nyasaye adier. Ni to lok kidini olokre kuon. Ok ni Yesu ne oge gi teko mar loko kidi kuon. Ne en godo. To Yesu nolo Satan. Kawachone niya ondiki, ondiki, ondiki. Mano ndiko mar Nyasaye. In ang'e ni sani kaminenani. Kata lamo gi riyo kecho kedhiye. Ma ka in gi teko mar loko kidi kuon. Mi winj ka ng'ato ng'isi ni yawa. To kilok kidi ni kuon. Ka in gi teko. Tinyalo loko kidi kuon. Micham. To andiko lero niya. Ka Satan obiro ir Yesu. Oyudo ka Yesu alamo. Ndalo for 40 days. Kore ka Satan okete tem. Ni ka in wuon Nyasaye adier. Ni to lok kidi ni kuon icham. Yesu wacho no ndiki. Bi winjo ka in be idonjo ga lamo gi riyo kech. Koso ndalo 4 kende titho. Okinyal. Kata kawuono awinjo ka Yesu biro tim. Adwaro som kodi muma mogik. Mondo alam kodi Nyasaye.
asomo kodi Mathayo 4 wang'e. Idwa winjo ka Yesu no be Satan nokete tem, to koro wan ka Yesu ema nokete majaribio, to koro wan. Andiko lero niya, bang' mano Roho notero Yesu nyaka e thim mondo Satan oteme. Mano mana tema wecha. Notweyo chiemo kuom ndalo 40 odiochieng' gotieno, mi nodenyo. Eka Satan obiro ire kawacho niya, ka in wuod Nyasaye adier, to nyis kitegi mondo olokre kuon. Satan koro temo Yesu, noteme didek. To Yesu nodwoke niya, Muma wacho niya, dhano ok nyal bedo mangima nikech chiemo kende, to obedo mangima gi weche duto mawuok e dho Nyasaye. 5 wacho niya, bang'e Satan otero Yesu Jerusalem, dala maler, mi okete osuch hekalu, kowachone niya, ka in wuod Nyasaye adier, to chikre piny, nikech Muma wacho niya, Nyasaye noket malaika ne mondo riti, ginitayi gi lwetgi mondo kik ichwany tiendeni e kite. Mano Tem Mar 2. To Yesu nodwoke niya, to Muma wacho bende niya, kik item Ruoth Nyasachi. 8 matindo wacho niya, eka Satan ochako kawe motere wi got mabor, monyise pinje duto kowuorore kaka gidongo. To nowachone niya, magi duto abiro miyi ka igo chongi piny milama. To Yesu dwoko niya, dhi kucha Satan. Muma wacho niya, ng'ato nyaka lam Ruoth Nyasache, kendo en kende ema nyaka otine. Bang' mano Satan nowe Yesu, mi malaika nobiro motiyone. Mano tema nochombo Yesu. Ka Yesu bende notemo, ma Yesu kalo tem, mong'iso Satan ni Satan dhi kucha. Ma Satan oringo we Yesu. Kata kawuono dwa lamo gi ng'ato, ma wacho ni pastor, kare na matimore gargi ne gin tem. Ka Yesu be notemo, ma Yesu kalo tem, ma Satan oringo. Kata kawuono adwa na lam gi mama moro, jaduong' moro, nyako moro, kijana moro, chiliel moro, nyathi sikul moro, ma wacho ni pastor, gima kaleni kara fwenyo ni ne en tem. To kara nyalo kalo tem. Akeni ne piny mane. Eka ndiko wacho mogik niya, Satan nowe Yesu, mi malaika nobiro ne motiyone. Kata kawuono malaika no dwa tiyo ne ng'ato sani, ma wacho ni pastor, na kale lweny mager, kendo gine ne wang'a ka mach, to kawuono awinjo teko Nyasaye. Adwa na lam gi ng'ato. Akeni winja piny mane. Mae sama jal moro no winja, mama mana timo ne nendo cha, kano kawa yie kende, ma yie nobiro motimo ne instant miracle. Kata kawuono akeni in Mombasa, akeni in Eldoret, akeni in Kisumu, akeni in Nairobi ka, akeni in Mount Elgon, akeni in Siaya, akeni in Migori, Kendu Bay, Homa Bay, akeni in Busia, oko mar Kenya. Wea ne gimetimo. Awinjo ka Nyasaye noselor. Kinyalo mako tivite make, kinyalo go chonge penye tego, nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Wea ne gimetimo. Driver, ka inena emitoka, driver, inyalo meda ne volume, ka inena magawa kanyo, iwinjo wuno ten, inyalo meda volume malo matin, mondo lam gi joma nena kasane. Walamo Nyasaye, riebadi walamo. Agoni ero kamano Nyasacha loch. Akao mama ni akete lweti, akao jaduong' ni akete lweti, akao nyako ni, akao chiliel ni, akao kijana ni, nyathi skul ni, mane kale lweny mager kendo matek. Nyasaye dhiye kama intie, nikech ndiko wacho ni abadi ok chiek be itiyo kodino. Han gi yie ni isetimone e nying Yesu majawan. Janeno mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo. Aja Kisumu County. Ajal mowar kendo mopong' kod teko maro maler. Awena mana kamondo watude, ji osekawo moyudo konyruok. Han gi yie ni kata in idhi yudo konyruok, nikech ji osetimo neno.
Kapok awe nambana, ago erokamano ne director mar Lolwe TV Samo Chola. Nyasaye mondo gwedhi kama intie, kaachiel gi Niko Kelo kod joma tie Lolwe te. Nyasaye mondo gwedhi kod joneno manene kawuono. Nyasaye mondo gwedhu te. Nambana mar simu en 0726 843941. Anuoyo 0726 843941. Nambana machielo 0750 383499. 0750 383499. Kao kamano, kao mondo watudre e sach Nyasaye. May God bless you.